auchiel nono kabende gi kinde gi kawachako to wadhi achiel kachiel nyaka e county ma Siaya kuma ikruok mogika mano ne ik Jamadar Francis Ogola timore kuma bende en nyasi ma bende osewachi ni botelne koda jolweny familia kanyakla kod kanisa kende ema bende ibiro mi thuolo mar twak kata chiwo neno. Gisani wadhi achiel kachiel nyaka kanyo kendo watudre koda jafwambo marwa mano Walter Nyambago nyiso ni to en ang'o ma bende osetimore kata timore gisani. Walter Imore. Thoth mar biye mamiyo gichweyo liel bedo maduong' nyaka chop seche gendi. Jolweny osebedo ka bano bad sati kendo ging'wano tich kendo kingneno magi mana kombe mosepangi ka ndigeno ni ma biro chopo ka gin welo manyalo chopo 500. Mano wach manolonwa kod jatelo mochung' ne chenro makendo kod mane miluongo ni Major General Paul Otieno mochung' ne chenro makendo kod mane. Nyaka chop seche gendi moko kuom gigo modong' en keto lwasi mar welo midewo mago ma idewo to kod mago midewo ahinya migeno ni biro chopo ka ni mokelo kanyakla kata mana moko kuom jombete mawuok e pinje ma oko to kod moko kuom jogo ma idewo e piny owacho mokelo kanyakla jatend piny William Ruto kod jodito mamoko. Motelo ne ma ne wan kod loso kod jogo mosebedo kata chenro ni endi ka endi manokonwa ni kogik seche mag 12 to gin gadi na tamalo mar ikruok makani biro chope wang'e. Wan kod kuonde moseyiedhi mandeke mopogore opogore makelo kanyakla makalapapla mag welo mobiro chope. Kama wantiere ni en kar tiegruok mar primary miluongo ni Senator Obama mabende bathe otengi kanyono ma kalapapla biro chung'e to kod kanyo machielo miluongo ni Sauti Kuu mabende mana ondamo machokwa kaendi mabende ibiro yudo thuolo mar pie kod kalapapla. Jogo manyalo chopo kod geche bende nitiere kanyono moyienegi ma gibiro chopie ka ema nyasi maduong' biro dhi timore. To mak mana ni wan kod kuonde 4 ma bende oseyiedhi mokelo kanyakla dala pacho, dala Jamadar Ogola kamibidhi kane toka ji wuok kaendi. To kopogore gi mano bende wantiere kod kanyo miluongo ni kanisa mar St. Thomas ACK ma bende ibiro dhi time nyasi mar sidho kendo keta yanga mano mane ogero kendo bende en kod chenro mar timo kamano mak mana ni tho ong'ade. Koro odiochieng' dhi bedo odiochieng'no ma bet ka iye omit ni malich mokalo kendo onge ng'ikni kata matin. Ok an kenda, an ka kod owadwa kata jafwambo Eric Owenga mabende nosemolo dhiambo makawuono ni endi. Ibiro mana miye thuolo matin mondo en bende wenge mar jofwambo mosebedo godo ka nikech pauni duong' omako tung' kocha tamako tung' koni mondo miwang'i ni tang'o madhi nyime. Eric Owenga iro kamano ngeno ni bende isedo thuolo kendo bende ego tikli neno kaka opangi tent ka endi nitiere kuonde ma welo biro dole okumbo kanyakla kod chenro mamoko. Erokamano Walter, mana kaka wachono ne wachopo ka godhiambo to ayudo ka ne ka otwere matek kendo ne tich dhi nyime kaka ma kalore kod ni en tich momak kod jolweny mane riwre kod moko kuom rowere mane iye ka to gima ng'eyo ni ayudo maling'ling' ba wuoyo kod achiel kuom jogo ma gie sani ni iye ka matayo chenro madhi nyime kaka giwacho ni onge nindo kendo gitemo piem kod kinde maneno ni tijni orumo makochopo gokinyi sama koro welo oseyuoro ka kamotimo jatend piny ka achiel kod welo mamoko to boyudo ka oselos maber kendo nitie kaka opoge nitie kuonde migo nitie tents moko mo iloso gie sani opoge chande kuonde kod kuma wantie gie sani ka kendo kinjo piny bende ibo ketni nyaka wang' jowi mar adhai ma ginya luwo kodo kaka chenro bro dhi yalap makaka. To Walter, gima ni kona mokwongo en ni mokwongo ne wawacho ni kuma ibo yikie Jamadar Francis Omondi Ogola dala ne Mambeje dhano mabro donjo kuro no wayudo koro ni gin dhano mabro 50 mopro kaka wacho mokwongo na 50 kech kalore kod nok kata thuolo makacha matin ibor yien na dhano maromo 50 kende ema bro donjo kacha. To gima ng'eyo en ni ringre mosenindo Jamadar Francis Omondi Ogola bro chopo yalap ma Kisumu paw ndeke saa 3 okinyi ai gubo biro ka giwuotho ka gi convoy kata gache moriedo mang'eny ka koro kele mos ka mokwongo obro dhi kanisa ma katisa wacho ma gine ma St. Thomas Manduru ai bang'e to weche biro ka mogik kora kitere dala. Koro gima ng'eyo gie sani en ni iko
dhi nyime kendo arita kwe ridi kech ma en nyasi mar jolweny kendo mana kasa koni onge nindo gibo temo mondo gine ni gitieko chenro ma kiny kiyawo kichopo ka gokinyi to oseset yeka maler ma tich dhi nyime. Erokamano bana Jaeli mano Eric Owenga mami kaka chal kaka en bende nikech osego tikle bathe kocha mondo okchoe wengene ibiro mana yiena mondo mi atang'ni ni nitiere konde mawelo mamoko bende osekoni neno tung kacha nitiere kanyono motengi ne jombete mabiro dhi wuok e pinje ma oko mana kana silieko ni nitiere kaka jamadar ma wuok e pinje mag libamba mag Kenya oseketnegi kanyo ne magibiro bete to jopiny owuon manyalo bedo kod miyumo mabiro chuo wang'e chenro maked kod mane nikech iwacho ni Alego e gwenge mag Alego en kama ogolo thuondi mopogore opogore. Nyalo paro ni jatend piny Amerika machon Barack Hussein Obama bende wuok mana e gweng' makani endi kapok odeko bende jamadar ogola no wuok mana kaendi to bende jalweny ma bende no odhi e yweyo makende ma bende gi seche gi tie kaunti nogo e Masiaya Silas Oguna bende wuok mana kaendi kanyakla kod jogo mopogore opogore ma bende osebede e migawo mar lweny kanyakla kod mano mar obila kanyakla kod Charles Owino bende jogo man tuwuok e Alego kendi kod Alego jogweng' mane waseloso godo wacho ni gin kod thuolo makende mar biro chuo wang'e kata bed ni arita inyalo bet ni already maromo nade to gin gi thuolo mar biro chopo kendo nenogi mak mana ni lwasi kata bor mar kuonde mitime nyasi gi bet ka odwachore matin ibedo ni kama wantiere miluongo ni Senator Obama Primary School niendi nyaka ichop mur kama idhi ikie jamadar Ogola en nyalo romo kaka kilomita 1.5 to kendo kiwuok kama wantiere ni ne Senator Obama kendi kidhi dala gi malo ng'ia ibiro ka en kendo kilomita manyalo chopo 2 to kendo bende kiwuok e kanya ke kanisa kamidhi timne alama kende nyalo bendo kendo kilomita 1.5 koro japiny nyalo bedo kod yuko kata tiyo kod masinde moko kanyakla kod geche mondo mi ochopi nyasi gi duto kata kamano samoro bende ma inyalo wach ni en yo moro makende minyal gagodo jok ma nyalo muomore nyasi kang'no ne maonge kod lai moro moket malongo nikech tok ka koro gisewuok kende tibiro chwali e dala mana kata sekoni ne mana ji 50 okinyi ne ok oyienwa donjo e dala no kalore kod arita kwe mano redi mokalo kendo neno ni mak mana jogo mopuodhi kendo mowal kendo keto wang' dede makoneni kiuyori machiegni kanyo endo tinyal ng'wani mondo iduok penjo moko nikech mana jogo mopuodhi. Jael kapok wiyo wil en ni chenro ni endi biro bedo e bwo migawo mar lweny mak mana ni kanwa go mbaka kod jonyuolne kanyakla kod owedene kanyakla kod moko kuom nyiminene to wach maduong'e nowacho ni kiket ik mare mipek nikech en jalno mokaw gik moko mayot pono in kod penjo inyalo penjo. Erokamano ahinya Walter Nyambaga kuom reporter machalo koda mana paro ni uleronwa matut kanyakla kod Eric Owenga mana makoro warito eni to kiny koro biro chalo nade ageno ni kochopo kiny bende ibo miyo wakanyero matut ewi ikruok mano kochopo gokinyi. Erokamano. Akabende wadhi nyime eni jatend piny William Ruto ywago jamadar Francis Ogola kaka jatend jolweny